Ageno ni rio maber jahera mar Penj Laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mate chendo ni Nandruth Otieno en ga morna mar bedo kodi odiechieng amor mokalo ni wendo na kendo daktari na osechopo studio kendo kato doko ni odich mokalo to ka uthuolo mondo mi obuye opuonje oganda wako tendre kod achiel ari adek. Daktari machiegni erokamano ahinya. Inyalo nyiso wa nyingi wuod kanye ilonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Erokamano ahinya. Nyinga en Dr. David Odeny, jakano kubura mama sogo. Athietho e town ma Kisumu to moloyo ahinya thieth maluwore gi shida mag it to duol. Erokamano daktari amor mokalo mar bire studio ka una dwani wagoe mbaka kotenore kod chandruok kata wach mar halitosis. Daktari, halitosis en ang'o? Erokamano ahinya. Halitosis en dung mar to kod dhok. Pok anyalo wacho ni en kadiponi muya miyweyo oko mawuok e umi to wuok e duondi, wuok e dhogi. Ok en muya manie kido maber ma joma nie alworani iwinjo ka ok odung maber. Kisungu luonge ni halitosis. Awinjo kitemo lose, wanyalo kata ni ka en muya kata dhogi dung marach, manyiso ni muya ni nyalo wuok e dhogi kata nyalo wuok e umi to jogo mantiere alworani winjo kok dung maber ahinya. Koso kecha winjo kitemo lose. To enena kamano Dr. Odeny. Thoth ni ang'o ma thoro kelo chandruogni? En gi gik mang'eny makele. Ka achako en ni ng'ato ka ng'ato mangima kuchiewo gokinyi ka en e nindo to kik iwuondri dhogi nyaka wang' bet madung mok long'o. Ng'ato ka ng'ato ma piny ka nyaka to wang' ibed gi muya mokuok maber e duondi. Koro en mane gipogore. Nitie jok moko mane kode momorore, nitie jok moko mane kode mane kati gi mapeny. To mane maluongo ni morning breath. Emomiyo ka ng'ato chiewo gokinyi kapok iromo gi jogi mamoko, temane mondo ilos dhogi, iluoke maber, nikech jok mibiro interact go nyalo yudo gi chandruok ahinya, moloyo ahinya ka nyaka ibed kodgi machiegni. To nitiere halitosis mabiro nikech shida mamoko mag idel. Thothne en shida manie i dhok ka, gine magikelo dung dhok mok ber. Waluongo ni oral causes. Gin gik mawuok e laki, e tie laki, gums magi, to kod e lewi ka. Moloyo to kidhi chien mar lewi, kanye magiwuokie ahinya. To nitiere moko ma wuok kuonde mamoko mag del, maok ei dhogi ka kende. Ei tok dhogi ka nitiere gima waluongo ni duol. Duol ka nitiere gik maluongo ni tonsils. Tonsils nigi shida ariyo. Achiel en shida mar ni ginyalo bet madongo. Mar ariyo ginyalo bedo gi infection. E situation ariyo gi te inyalo bedo gi dhok mok dung maber. Nyathi ka nigi tonsil man nigi infection, kiweyo temperature ge marais, lit mowinje duonde, tachiel kuom gik ma nyathi biro bedo go en dhok mok dung maber. To kichaki donjo e tonsils madongo. Tonsils madongo nikech surface maggi ok en surface mopie maber. En surface mantie gi buche
to gi gode gi buche e iye kae. To i buchego nitiere gik ma jadong'e chiemo mokalo e duondi seche moko riewore kono to donjo e bugogi. Kata secretions mawuok e duol bende iyudo ka nie bugogi. To kuno en kama ok inyal brush. Kata be mane in ng'ama go maswak sa ka sa. To maswak ok bi chopo e tonsil. Seche ma maswak dwa donjo madwa dhi e duondi kucho chaka ibi bed ng'ama dwa ng'ok. Koro ok inyal rudho kuro. Koro ka in gi tonsils madongo, pod inyalo bedo gi dok mok dung maber. Nitiere bende infections mamoko machalo kaka magi kata mana mar it. Kadi beni in gi it mosebedo gi infection mane gi tutu mawuok mapok othiedhi. Nikech nitie tube moro ma muae ng'endo kete kamoro otime kamano ka mama onge kata ka ng'ama ng'eyo nyathini onge machiegni to kete to ng'ama biro ng'eyo ng'ene gima yom. Koro kubete kanyo to ng'ato ng'eyo nyathi be ok wach ni gimoro nie ume. To bang' ndalo 2-3 to iyudo ka secretion mochako wuok e ka ochako bedo gi bacteria mang'eny to infection ochakore kanyo. To ipo mani to nyathina mana mang'e maber ni ang'o miyo umi dung kama. Ikia ni to ang'o matimo nikech sechego matres no ok inyal neno to nitie mucus moime. In gima inyalo neno kaka ng'ama mama en mana mucus ma e mana ka. Mano nyalo miyo ng'ato bed gi dhok gi mok dung maber. Nitiere tuoche mamoko ma chalo kaka growth ma e duol. Ka in gi growth e duondi to growth ni iyudo ka en gi infection bende e wiye ka. Embe wang' nyaka okel dhok mok dung maber. Tuoche mamoko ma bende nyalo miyo ibed gi shida mar bedo gi dhok mok dung maber. Nitiere tuo moro maluongo ni liver cirrhosis. Liver cirrhosis ni en tuo mar chuny. Ok chuny mar maini mar chiemo. Chuny mar maini. Ka in gi tuo mar chuny maluongo ni liver cirrhosis ma seche moko wajaneno ahinya kuom jok ma jatiyo gi kong'o. Bende nikech liver no is very useful in eliminating byproducts moa e del. Iyudo ka gikone nyalo bedo gi dhok mok dung maber. Gimoro amora mamiyo dhogi tuo. Nyalo kelo ni shida mar dhok mok dung maber. Kachako gi smoking. Joma madho ndawa. Ing'eni ndawa nigi hit ma pok odwaro yudi. To seche mokale i duondi ka, i dhogi ka, to miyo ibet gi duol gi dhok motuo. So seche ma dhogi otuo ni, nyiso ni kata mana oxygen ma i dhogi ka odhi piny. To bacteria mamiyo bet gi shida mar dhok mok dung maber ni ohero environment ma oxygen tine. Waluongo ni anaerobic bacteria. Koro gi thrive kanyo ma pok odwaro yudi seche ma imadho ndawa ori itiyo gi gimoro amora mamiyo dhogi tuo. Kaluwore gi mano kata mana dehydration kadiponi in dehydrated nikech ok imodho pi maber to mondo dhogi odung bende yot. Useneno ka ji nie seminar, professional organizers mag seminar ok ibi koso bedo gi pi gi sweet e seminar room. Magi ok kita kamano. Ok gini mondo sama participant nitiere nikech ok ibi boyo tina participant in a conference. To nyaka sakasa ispigni mondo mi ogi obet dok moko tuo. Kata mana sweet mokit ni
mondo oume smell mawuok e dhogini. Yes. Joma chamo garlic mokotedi, ti joma ohere. To garlic no bende nitiere kaka omiyo ok ibed gi dhok mok dung maber ahinya. Kata bende nitie jok mamuodo kitungu. Ng'eni kitungu nitie muodo nikech kinde gi kamoro owachi ni ma is a antioxidant. Koro ji thoro muode amuoda kamano. Ebe seche moko imuode to inyalo bedo gi dhok mok dung malong'o. Yes, magi matin kuom gik manyalo miyo ng'ato ok bed gi ywe maber. Ka we mago iluongo ni these are physical, gik ma are pathological causes magi halitosis. To halitosis ni ka anyalo poge e tieng' didek. Nitie moro maluongo ni genuine halitosis. Genuine means ni en gima kata ng'at ma jabathi biro winjo. To nitie moro maluongo ni pseudo halitosis. En ng'eni in ma iwinje, ng'at ma ni shida ma winjo. En gimoro manie e mind mar the sufferer ni en gi dhok mok ma fresh ahinya. En mutiedhe tek mokalo nikech mondo be convince ng'ani ni dhoge ok dung, ok yot ahinya nikech en believe ni en gi shida mar dhok madung. And these days we categorize it as obsessive compulsive disorder, ma en a psychological problem ma jomoko nego. To bende nitiere jok mane gi fear, mano kategori moro. Ti jok mane gi fear mar dung mar dhok ni. To the extent makoro gin be gin gi dung. Weluonge ni halitophobia. Magi joma ne gi fear matek yodi. Mano ero bende some of the things manene halitosis ka. Koro halitosis ni nitiere ma physical, ma nitiere gadiera, to nitiere moko ma psychological, ma chando ji kabisa. Ma wantiere kod kidienje adek mag halitosis kata dhok duol ma dung marach gi dholuo maler. Daktari, ilony e weche mag duol, it kachiel kodaka wach mar halitosis kachiel kod area ni ma ilonye ni gitudore e yore ma opogore opogore. Yudo kacha ni samoro gi infection nyalo bet e it, infection nyalo bet e duol, nyalo bet e manyang no kel chandruok makoro wuoyi mar halitosis ni. To gimilero na kacha ni nitiere kidienje mopogore opogore ma gini nyalo biro godo, ma en physical kaka ni wacho cha, manyiso ni en gima nitiere, ma kata kapono ne ni en cirrhosis, liver cirrhosis, to en gima nitiere. Ka en dhok ma samoro okorit maber kaka waneno ka ani wantiere kod chiemo mag modonge tie dhok, ni mulonwa kacha bende weche mag tonsils, mag gin gik mantiere. E kidienje gi duto te mane mathoro bedo mang'eny mokalo makelo ne oganda wachandruok mar halitosis? Kendo kamano mang'eny ahinya gin shida mane e dhok mwaluongo ni oral causes. Oral causes gi tiyudo ka atamalo 80 moinga atamalo 80 mag halitosis ma iyude e dhoka, obedi e tie lak, obedi e lep, to gi duol. Ma gine ma gikelo gigi mang'eny moloyo te. Mang'eny mokalo gin mayudore e dhok, tie lak, ring lak, gums, kachiel koda kaduol. Mano e chandruogni e kidieny mamalo. Kata moko go bende ng'eny, daktari opimonwa kacha, to wakawiyo ka waduogo kaka daktari bofwenyo ni intiere kod chandruok mar halitosis, na ang'o makele, en mari mar paro, en sudo, koso en mantiere e dhok kaka wacho ni, koso en mantiere e ich kaka nopimonwa cha, kik isud kata matin.
Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Did you guys watch the game last night? Of course, on Showmax. Showmax iko na bot? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Variety Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Odeny e studio, en jalony. Mantiere kod lony mang'eny mag duol, kachiel koda ka kendo wago mbaka mar halitosis, mabende en dung marach mar dhok, mabende inyalo kel kod gik mopogore opogore. Onyalo bedo no wuok e tok duondi, onyalo bedo no wuok e tok iti, kotenore kod infections manyalo golo kata tutu ma ang' no ridre nyaka duol magolo muya marach. Kata onyalo bedo chandruoge mag ich. Opimonwa ni ng'eny ne chandruogni biro kotenore kod oral, weche mag dhok, ka seche moko irito dhogi maber kod weche makamago. Daktari, kapok wadhi diagnosis, kaka ipimo mondo ming'e ni ng'ani nitiere kod halitosis kod kidienje mane mar halitosis, thothne mag dhok gi, ang'o momiyo en emo ng'eny mokalo? Erokamano ahinya. Kaka Nyasaye nochwe dhok, nitiere daketi nitie lwenje mang'eny ahinya magore dhok ka. Nikech dhok nyaka bedri dhok manigi olaw, to seche ma en golaw ni to nitiere gik ma nyaka be wuogie, kaka the tongue. Lep en gima tiyo tich maduong' ahinya. Kiweyo tich mar wuoyo ni, to en emo konyowa ahinya kaka wachiemo. Koro ing'eni o receive chiemo mopogore opogore. Nitie chiemo moko matek nitie moko mayom, to seche ma nitie be moko makech ma rewe bende, to nitie moko be maliet. Koro ing'eni seche ma chiemo gi te kalo ka, to nitie kaka gi affect lep. Nitiere wi lep ka manyaka sa ka sa giwuok ga. To seche ma giwuok ni gin protein. To protein gi kowuok to nitiere kaka bacteria moko be nitie mano ga e duol, bacteria ma natural ma nyaka bedi e duol. Koro ing'eni bacteria gi depend a lot on gik mawuok e lep, mawuok e tie lak, mawuok e alwora mar idhok ka. Magi gik magichamo. To seche magichamo gini, nitiere byproducts mag this digestion. Magimbe gigolo. So gigi nitie a lot of sulfur byproducts. Ng'eni sulfur byproducts gini magidung' ahinya, makata kiseneno tong' mokuok, en sulfur byproduct. Koro compare tong' mokuok gi smell maduong' wuok e duondi ka. Yeah. Koro
bacteria mantiere e duol ka gi kaka gi survive to gime nyaka gibedi e duol ka nikech ka gionge abiro pimo ni gi ng'at ma omuonyo antibiotics mang'eny nyaka antibiotics gi ja affect bacteria gi in the sense ni kako githo tido kibedo gi fungal infection e duondi ka ing'eni bacteria gi gin ma gigeng'o fungal infection mar duol ka nikech environment mar duol ka is very conducive for fungal infection. So mondo mano kik timre nitiere bacteria ma gore kodgi sakasa. Omiyo duol ka gik madhi mbele ng'eny. Omiyo yudo ka halitosis ng'eny ahinya koa e duol ka. O madho ka emothoro bede mang'eny ma ka wachopo e kidienje ma opogore opogore ma wanyalo geng'e godo ang'eni biro ketonu maino kaka wanyalo rito duondwa mano en achiel kuom yore ma ilonye duol it kachiel koda ka uma. Daktari seche ma ng'ato osechich samoro en pseudo halitosis oparapara e pache ni entiere kode kata en physical kaka koro mipimonwa ni obiro iri kaka jalonye wechegi thothne utimo diagnosis nang'o upimo nang'o miwachi ni to en to biro nikech liver cirrhosis ma to biro nikech chiemo ma ng'ato chamo ma to biro kotenore kod ombich infections mantiere ombich kata mantiere ich kata to wuok korka dhok. Erokamano ahinya ng'at mobiro irwa ka nigi halitosis ma ng'ama nigi a lot of psychological trauma ma en ng'at ma wabuoyo abuoya ka tong' nikech wadwa winjo shida ne ni te kaka opime mondo wang'iyane kaka wanyalo konye nikech kubiro en ng'at ma kata in mobiro iri ni ong'iyo wang'i udwa ng'iyane to bini imulo umi react now to bin iloko wang'i kata bin mana ni iloko wang'i dwa ng'iyo gimoro to gima biro e bache ni gini osechako winjore ka kata ka bin mani umi ili sechego kigwonyo umi ni gini karo osechakore ko sasore ka gin joma biro ka kata mana their self-esteem is quite affected. Gionge self-esteem. Gin a lot of psychosocial trauma. Emomiyo awacho ni nyaka wadembe gi maber mowinj story. Koro diagnosis kaendi mondo wang'e to halitosis ne entie koso onge. Thothne wadhi gi gik ma jatuo dwa wachonwa ka kaka owinje seche mowinje to ka en ng'at manie keny manigi jaode be dwaher penje ni to jaodi be winjo ga gini ka un e ot nikech ing'eni jaodi to en ng'ama nyaka bed go machiegni en ng'at ma un go sate moloyo. To shida ni iyudo ka kata ka be ni entiere kamoro jaodi osewinje to ok odwa kata kun nikech obiro paro ni obiro chwanyi koro kamoro winje to tho mana dich. Omiyo seche moko diagnosis mondo watim diagnosis wachako oro jatuo dala ni bang' kata mana wiki achiel ibi wach nane to adwa ni koro ibed ni thuolo gi jaodi penje ni to embo winjo ga gini ka winjo gima winjo ne yes eka obiro wachona ni ento wachana ok winje wachana e winje ga to en ani pok owachona mano biro ng'isi category mar halitosis midilo. Are you likely to be dealing with halitosis moro ma genuine mar diere cha koso en ma sudo ma wacho cha mano achiel the step make diagnosis. Yes. Nitie penje moko ma bende kaluwore gi tuoche ma wawacho ka madwa penj jatuo ni to kada ka waparo ni dobed gi ng'ama ni osebedo gi problem mar lak okalonye weche mag lak to ka dipo naneno ka jatuo nigi problem mar lak aorogi mondo gidhi gine lakteche mag lak magi janeno ga to ka okona ni
ajabedo gi kata madinore, to ajabedo gi wich bar, to bende nitiere mucus maridore e duonda ka, to wich bar ne to bende mana e pat wanga ka. Mano gimong'isa en ni chalo ka gima jatuo ni nigi shida mar gima luongo ni sinusitis, mamiyo mucus ridore e duonde kwa to kume kocha. Sinusitis. To seche moko penjo ni to bin in gi shida mora mora duondi ka? Yes, wacho ni kinde ka kinde ajabedo gi throat, duol maremo. Kendo kobiro to oremo kabisa, to an gi temperature madhi malo, denda ore chwakore sawa sawa. To kata chiemo be ok achiemo maber, kata muonyo olaw be dwa bet matek. To kwa ng'iyo duole tido ka duol nigi tonsils madongo. Samoro biro ni ka seche go to onge gi infection, to ena gi tonsils madongo. To king'iyo tonsils ge, tiyudo ka en gi gik moko marochere e wiye kanyo. Waluongo ni tonsil stones. So tonsil stones gi jabedo ahinya kuom jok man gi tonsils madongo. Nikech kaka awacho mokwongo cha, tonsils ok inyal gone maswak magore, ok gore. Koro gin kanyo. King'iyo tiyudo ka mago be nitie. Mano nyalo nyisi ni ng'ani nyaka bed ni en gi halitosis madiera. Kamoro inyalo yudo ka ing'iyo jatuo ni to be ok ine any problem. Ichako chich ni nyaka bed ni kamoro adil gi pseudo halitosis. Moro ma jatuo kende maparo ni en go. Mano nitie. To bende nitiere tuoche moko. Kaka awacho mokwongo ni kamoro inyalo bedo jatuo man gi diabetes. E history seche mikawe cha, jatuo nyalo koni ni an ga gi tuo sukari. To be king'iye tido ka dhoge bet otwo. To ka in ng'at man gi lony mar smell, the acetone smell ma awacho cha, to inyalo wido ni yes, ma is acetone smell, ma most likely jatuo ni nigi diabetes. Koro mano be nitie kanyo. Kata inyalo yudo ka en gi history machal gi ng'at man gi liver cirrhosis cha. Mano be nyalo bet. Kaka nitiere bende jomoko ma nitie gi maluongo ni gastroesophageal reflux disease. Nitiere pi mawuok e stomach. Yeni stomach ni en ga nigi fluid, some of them oting'o enzymes makonyo wa digest chiemo chiemo. To seche moko this wuok stomach to biro malo mochop nyaka e duol ka. Waluongo ni acid reflux. Koro joma nigi acid reflux be seche moko jabed gi halitosis. To bende nitiere bacteria moro waluongo ni H. pylori, ok adwa wacho nyinge tek. H. pylori ni en iyude ahinya kuom jok man gi ulcers. So infection gi H. pylori be wasetimo ne nonro yudo ka en associated gi halitosis. Jatuo ni biro bedo gi signs moko mag ulcers machalo kaka lit mar do chuny ng'ato gi mamoko go. Ka dipo ni watimo nonro makao history maber, wa examine jatuo, to wayudo gik ma kamoro nyalo bedo ni kelo wachni. Nitiere test moko ma dwaher timo. Kaka suspect ni jatuo ni nyaka kanyalo bedo gi sinusitis, infection mar sinuses. To abiro ori mondo timne CT scan mar sinus. CT scan ni ma is a special x-ray en monyalo nyisa to sinus mag jatuo ni gichal bin in gi infection. Sinuses moko mag osebedo gi infection yigni amina
magin gi kata mana gi fungal growth in them. Magin jobedo ga hinya gi very bad smell. Halitosis malich ahinya. So CT scan biro ngisi ni yes, mani is the cause mari halitosis majatuo ni. Tonsils biro neno direct kanyo kaka wacho mokwongo cha. To bende nitiere test moko ma seche gi to pado pok wabedo kodgi to opimo muya moa e duond ng'ato. Muya ni ikale machine moro to sulfur gases ma wacho ka emupimo opimo concentration mag rom nang'o. Waluongo ni gas chromatologist. Koro ma en ma ngiso analyze gas mowuok e duol to biro omi direction maber ni ng'ani adier en gi halitosis makare. Ma is the most objective way of ng'eyo ni ng'ato nigi halitosis kata ongego. To nitiere jok ma believe ma wacho ka jok ma nigi pseudo halitosis mo believe ni gin gi halitosis makati wach ni ang'o tenago. Yes. Koro magi jok ma nyaka koro ochwal ne clinical psychologist mondo negi nikech gine koro joma nyalo miyo gi hocho maber may gibed in terms with the feeling magi change their mind and very prolonged way of dealing with it. Nikech en gima ntiere obwongo to gima ntiere obwongo nyaka anka ukinde kachiel kod thuolo mathoth. Dr. Deny, seche mani pimonwa ranyisi kata gigo mutimo mondo mi ung'e ni halitosis ni yakanye. Atemogo picha nikech ne wasego mbaka kodi ka aweche mag sinuses kotendre kod buche magin ewi obwongo ka itok tiwacho ni kapono dhi ahinya to ginyalo bedo kod fungal growths. Atemogo picha kaka gino nyalo chalo sinuses go to gin growths mag fungal growths e kanyo. Iwacho ni en ga halitosis ma ong'alane ni malo mokalo. Yes. Waka uyueyo. Ka waduogo to wadhi nyime. Osetim gigi duto temo seyudi mari ni to enotenore kod tonsils mabende dongo. Mari ni enotenore kod gas ma samori ng'eny godo kata kute mag H. pylori. Mari ni to en oral to en gigo matimore e dhogi kod mamoko go. Itimo nang'o? Ithiedho nang'o? Daktari wacho ni mar paro to nyalo kawo kinde malach mokalo. Kik dhi mabor, kik isudi. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Assistant. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona kutaka kudate mwanaume. Sio single wewe. Nipeleke na rada. Ati mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo sasa ni kukutishia kama vile kulikuwa. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother, kwenda toka hapa. Hadi ndado lipiga. Toka hapa. Dial *811*344# to get mtu wa past glory. Ano kachaka goni kendo kokoka. Ana kwa iningona. Ini neno? Ineno kaka mako nyakaita. Ana kwa ini wena. Ukachaka goni koko kendo. Mr. J, Manjit. Angama westi molal. Charoli transforme mumuch ka. Asai, generator. Nyatini ngimaneni kama Raj. Akoi. Awacho ni wokai. Wokasani. Adwa ni wok yodi sadi ka ana won pokariembi. Wok pia.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yonja wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night This. Ukange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach sangwen otieno. Risasi 8 serikali. Hata Mwisa na wawa na moja. Misasi 8. Mtoto hapa yote hakuna. Kama dogi, hapa imebaki nyama. Familia Kennedy Onyango majagni 12 mane ochwad lisasi Rongai Odhiambo Manyoro yuago ratiche. We'll be filing a petition. Police should be able to be properly dressed and can be identified so that people are aware that these are police officers. Riwruogo kinde kod josiasa siemo bila majonek mosenego kendo hinyo jong'anyo ka gidwaro mondo kaune gi ondamo mar chik. In light of withdrawal of the Finance Bill of 2024 that sought to finance the Primary Healthcare Fund and the Emergency Chronic and Critical Illness Fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. Chenro mar okumba mar thieth manyien mar SHIF pod biro medo deko kata obedo ni ndikruok ayanga to koro chakore e chak dwe manyien. Machiegni kendo Penj Laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Denya pimonwa puonjo wa kendo gole odoke itwa kotenre kod chandruok mar halitosis. Mori yudo chendo ni gie kore halitosis en muya mawuok marach e dhok. Onyalo wuok marach kokale dhok to wuok e tok duol. Onyalo bedo muya marach mawuok e ich kotenre kod infections tuoche mopogore opogore mabiro to wuok gie dhogi. Mano e gima daktari pimonwa ka halitosis. So pimonwa kidenyo mopogore opogore mag timo tests kata diagnosis mondo mi ofweny ni en kidenyo mane mar halitosis. Daktari kosetim chenro gi duto te. Kwa donje weche mag thieth ang'eni thieth bro luore kod kumoae. Wachaka ne kod mag sinuses mantiere kod fungal growths gi. Ma aitimo nang'o? Yes, erokamano ahinya. Daher wachne jowinjo gi joneno ni sinuses gin buche ma yudore e choki mar wang' kae. To buche go nitiere gi kaka gibet gin kuonde ma mucus ma wuokega. So ka gin gik matiyo maber to mucus gidhiro sakasa to mucus gi wuok kama iluongo ni ostium manie yum to giwuok maber. To seche ma ng'ato nigi infection mar sinus, gima timore mokwongo ka ok othiedh sinus infection to iyudo ka bang'e to gine maluoko sinus, the cells maluoko sinus madhiro mucus mondo wuog odhi e umgi chung koro ok nyal tiyo, koro ok ginyal dhiro mucus mondo wuogi. Koro gikone ni mucus gi biro stagnate, gichung e sinus, koro giwuogi. To koro ka ok giwuogi to chalo gi pond ma pi nitiere to pigni ok nyal wuok yawo ma pi ogudore miye mana ndalo moko 5
ogwal chako nyuole iye gik mang'eny to kidhi tiyawo no nyak gwany winj ka yawo no dum chal gi sinus ma mucus ok wuogie nikech fungal infection be ni fungus nitie moko maringa del ka ni kaka awacho ni mokwongo cha ni bacteria ma wan go e duol gi dhok emomiyo gi thrive to seche ma koro mucus stagnate ochung' ei sinus fungal elements moko biro yudo kaka gidonjo through the ostium magidonji kuma mucus nitiere ka mucus giyudo mochung' mano chiembgi maber malich koro gichako dongo chiema to gidongo yes gidongo adonga to nikech ok ginyal wuok oko kanyo ma gidonge to giyawore emomiyo fungus nika erokamano wadwa ni mondo mi wang'i ane yore mag thieth ipimonwa kaka fungus gitimore mondo mi wayudane kaka gidongo tipimonwa maler mokalo kendo ipimonwa e yo malong'o ochalo kod yawo ma pi okudore sinuses gin buche mantiere e tok wang' tok ma bende nipimonwa kacha ni seche ma tijgi maduong' en ga mar golo othinyo ma bende donjo kendo konyo e luoko sinuses gi makare seche ma gichung' iyudo ka gikudore kanyo opimo kod yawo ma pi oling'e othinyo gi ochung' ka ok gisudi kuom ndalo ibo yudo ka gibo chako dongo kendo gimbe gichiema to gidongo gichiema to gidongo daktari nikech wadonjo weche mag thieth okipimna ni thieth koro en golo fungus gi thieth en yawo membranes gi thieth en golo mucus manodinore kadi koso thieth mar halitosis mabiro kod mato koro nyalo bedo ang'o titime nang'o erokamano koro ma shida mar sinus ma ithiedho gi surgery itiere lony ma wan go sani mar thiedho sinus mosebede e stage ma kama watimo negi operation en operation mwatimo kwadonjo gi en iluonge ni functional endoscopic sinus surgery nitiere endoscope gimwakete e umi gini bedo connected gi kamera to kamera ni en gi screen koro seche mwaketo endoscope e umi ni to e umi te wanene screen koro miyowa yo mayot mar mondo wayaw sinuses mane osebedo gi growth mag fungal infection gi to wadonjo mwagole mwaloke maber kwaseloke ma mucus manyocho kwamo kagi osewuok maber to koro kata na mucus membrane manosechako we ticha koro chaka tich ma iyudo ka koro gikone sinus gi bedo maler maber ma nitiere kaka inyalo geng'e mondo kik ochop kanyo daktari donge ma wacho ni sama ng'ato nigi dalili mar infection nikech ji te ka in gi infection mar sinus obiro gi dalili mag homa koro ing'e ni ng'ato bukore ni homa en tuo koro ing'e ni obudha ming'a moko dhi thieth to kadipo ni ka otelo thuolo momondo mi ithiedho homa ni daktari onene mong'e ni kaka ithiedhe maber to mani biro geng'o shida ma sinus machopo e kidieny ma wawacho ni chako chon ber molo thiedho yes daktari adwani mondo wang'e ne tuo mar duol ma bende nipimonwa kacha ni bende nyalo kelo halitosis manyalo biro kotene kod gik mopogore opogore moro en tonsils madongo ma ibedo nyaka kod tonsil stones nikech nipimonwa ni tonsils gi seche ma gidongo to giyuore gintiere kod gode gi gogni ma gik moko dhi to ponde thieth ma chandruok ma kama itimo nang'o seche ma mano osebet wang'e ni onge gima inyalo timo gi tonsils madongo makelo shida mar halitosis nikech ing'e ni halitosis en problem, it's a social problem and kawasenene kamano to waneno ka tonsils gidongo to o affect ngimani mapile social life ok inyal interact gi jok monego interact go maber
gikone ni nyaka koro wang' nogol tonsils. The simplest way mwanyalo tikogo wachne en ni wagolo tonsils go nikech gidongo, kiwe dung madung goni tiyudo ka kata mana yweyo bo chandie, ok ywe maber kinindo, odino duondi, itwaro. Koro nyaka wagolgi, kosegolgi to kanyo chango maber ma ibed gi duol maler ma onge ng'ama biro winjo tik moro amora e duondi ka. Daktari, weche moko ma iwacho ga ni ikudo pi magadi kata ikudo pi chumbi mondo mi oluok duondi, oluok tonsils, nikech seche ma igo maswak ok inyal chopo nyaka duondi kuno, magi ok nyal konyo. Mondo mi wang' giluoke maler, kaka wawacho ni gode gi gine mag edi, mondo wang' pigni gore tonsils mawuok, nikech ing'e ni seche moko tonsil stones nitiere iye kabisa. Aseneno ka seche motimo surgery ma kisegolo tonsil ming'ade, tiyudo ka stone gi moko nitie iye kabisa ma onge gima nyalo golo, kata be mane ikudo pi machal nade to gibi wuok. Kudo pi gi chumbi gi magadi miwacho ni mago be bera gikonyo ka debeni en gima ni malo ka. To gima ni iye mosedonjo deep inside to pigego ok nyal golo kata ikudi maromo nade. Yes. Wadwa ni wang'e ne kidieny mokwongo ma bende ni wacho ni ema ni malo mang'eny mokalo kotenore kod chandruok mar halitosis ma en oral, ma ni pimonwa kata ni gin chandruoge ma wuok e lak, e dhok, e lep, kaachiel kod ring lak. Osewuok e tok duol kocha maka en tonsils to koro nyaka ang' tim surgery kata nyaka gole. Mag dhok gi titimo nang'o, daktari? Kaka wacho mokwongo cha ok lony e weche mag dentistry, to nitiere general guideline ni pile ka pile dwaher mondo orit lak. Ng'ato ka ng'ato rito lake, igo maswak diriyo odiochieng' mondo mi gimoro amora manyalo bet e dhogi ka, e tie laki, ogwuogi. Go maswak, yweyo tie laki, that is flossing, mago gik ma onego bed ni watimo kinde ka kinde. To kadiponi waneno ka laki nitie kata nitiere seche moko man gi plaques moko e laka, to nyaka ori ir dentist. Wan gi dentist mang'eny ma biro konyi ahinya e loko kata lak. Nitie moko ma nyalo bedo osebede lak ma koro kata maswak ok nyal golo. Koro dentist ma nyaka koro luok gi maber mondo giwuogi. Koro mago generally are the ways ma wadil go gi gine ma e dhok ka. Nitiere maswak moko ma bolos maber mag rudho lep. Ng'eni lep pe seche migo maswak cha, kik ng'ato wiye wil moko rudho lewe. Maswak mang'eny ma sani uso gi toke kocha cha nitiere kaka olosgi ma ginyalo rudho lewi maber ma ok gigwaro. Koro seche miserudho laki, kaka dentist opuonji mondo irudhi, to lewi be nyaka irudhi. Nikech kok irudhe to gibiro dong' ka gin gi a lot of chafu mabiro miyo dhogi ok dung' maber. Nipimo nitiere mano kaka iwachonwa ni ibro orowa ir laktar molonyo weche mag lak mondo mi onyisi kaka inyalo rito lekeni, kaka inyalo golo samoro chilo momoko e lekeni mondo mi kik ibed kod chandruogni. Daktari, kidieny mogik ne en infections mag ich, kaka nipimonwa cha ni nyalo bedo kata liver cirrhosis, onyalo bedo acid reflux kod weche makamago. Mago ka isetimo test miyudo ni nyaka bedie ni en cirrhosis, obiro kotenore kod weche mag ndawa, obiro kotenore kod acid reflux, mano tidhi orowa kanye? Mago be nyaka waori ni specialist. Kaka mokwongo wacho wache diabetes, diabetic ketoacidosis, ma en gima biro because ng'ato nigi diabetes ma is not well controlled. Mago to wabiro ori physician molony e yore mag diabetes mondo othiedhi maber, obed gi blood sugar ma is well controlled. The same thing gi joma nigi shida mag liver cirrhosis. Liver cirrhosis to en gima kosechopo e stage no en liver ma koro osekethore.
to nitiere liver specialist be ma nyalo advice mondo mi okony moloyo ahinya kaluwore gi chiemo monego icham gi gik monego iwe mokitiyogo gibiro wacho ni maber. Acid reflux ni en gima apani wabiro wuoye kinde moko malach to matin en gima chando ji mang'eny and thieth ne bende seche moko very tricky. Nitie yedhe mwatiyogo maduoko acid reflux pain to nitiere mawathiedho kaka jolony mag gi it gi duol to nitie moko mabiro nikech nitie shida man e ich mobiro ori jok maluongo ni gastroenterologist gine magilony e thieth mage machalo kamago especially makuro dok korka ich. Dr. Denya mor mokalo to kapok iwewa iwacho ga pile pile ni geng'o ber moloyo thiedho. Ere kaka wanyalo geng'o halitosis? Binti kaka wanyalo geng'e? Halitosis monyalo geng'o en ma wacho ni ng'ato ka ng'ato ni kode gokinyi. And gima nyalo wacho en ni waritre nikech in kaka dhano inyalo paro ni ina kare to kian ng'ama biro mi interact wani to winji nang'o. Moloyo joma nyaka ti gi jowetegi machiegni machalo kaka awachni kaka joma wer ka un joma wer e kwaya kata un e band moro to nyaka uti gi microphone moro mushare. Koro ing'eni seche mushare microphone ni to duondi dhogi ok brush bubiro wer maber adier gi wajowa ok wer. To bende nitiere jopuonj mapuonjo kompyuta. Ing'eni kompyuta kipuonjo maune lesson gi instruct students nyaka idhi machiegni gi screen to seche ma in machiegni gi screen no ting'eni nyaka iwuo to ka in iwuok ka odi kucha to loso dhogi maber ng'ami puonjo ni biro winjo nang'o kata gik mipuonjo ok obi winji. Gima biro distract and the smell from the mouth. Kata mana jopuonj mapuonjo nyithindo moloyo kako dipuonjo kata kwano nyaka idhi machiegni ineno kaka nyathi ndiko kwano gi kako timo calculation tidwani guide to kakoro idhi kanyo ka dhogi ok ber nyithindo nyalo odhi anono makata kamoro chako hit maths. Daktari, thuole momaya wang'a twagni ne mit mokalo kendo ng'eny gi puonja seche ma watiko twagni kapo ni ng'ato dwani ni nyalo yudi kanye kinyalo chiwo namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano mokalo mondo mi twagni owuog e studio ka to ne jogo manyalo tudore kodi bang'e minyalo konyo minyalo advice minyalo ng'ado negi rieko mondo mi oyud konyruok kokalo e penj laktar ma kawuono. Erokamano ahinya. Sane athietho Kisumu City. Office ma antiego en Aga Khan Hospital ma Kisumu e Doctors Plaza. Namba matiyogo ahinya en 0722 170 17090. Inyalo toyonwa namba daktari? Yes, 0722 221790. Erokamano daktari. Erokamano. Waduoko erokamano makende. En ting'wa waduto te, en ting'ni en ting'na. Ka iwinjo ka samoro watni kata ng'at mutiyo godo machiegni ok ogol muya maber ahinya e dhoge, moro en chandruok ma okalo dhok, moro en chandruok modhi nyaka e duol, en chandruok mowuok nyaka e it, en chandruok manyalo dhi nyaka e ich. Inyalo manyo kaka iwuoyo kod nyawadu mondo mi oyud konyruok. Nikech lakteche molony kaka Dr. Deny gintiere to gintiere mar konyo. Ageno ni puonjori, ageno ni konyori nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.